Kambi mar Victory Farms matimo pith mar rech e cages e gwenge maro e kachung'od bura ma Suba South koro chano mar yaro kargi maloso nyithi rech go kaka achiel kuom chenro magin godo mar konyo kedo gi nok mar rech e alwora ma nam Lolwe. Ywak osebedo kind jolupo matiyo gi nam Lolwe e wi kwan rech ma sani odok piny mokalo e nam kaluwore gi wach ma tiyo kod gige lupo ma ok ni kare ma bende miyo jolupo ma Kenya dhi lawo chenro ma kiluwa e piny libamba ma Uganda gi Tanzania. Ten kambi mar Victory Farms wacho ni gichano mar medo kwan nyithi rech ma gigolo e kambino gi e kind milion 4 nyaka milion 6 e dwe ka dwe mondo mi kwan rech omedre e nam Lolwe. Apisa mochung' ne dongruok e kambino, Sisa Asio, oyango ni chenro ma kamano gidhi chako higa manyien ka gigeto ma jolo jolupo ahinya to mago matimo pith rech e cages mondo mi okonygi tieko nok mar rech. Next year, which will start to make an impact on making sure that tilapia is fresh and affordable for all Kenyans. Great shortage of jobs and a great shortage of income in fishing communities all throughout Lake Victoria and more broadly in Nyanza. And so what it means if we can add 4 million or 6 million fingerlings per month, that can mean hundreds of jobs for locals within the Nyanza area working for Victory Farms. But nikech wabiro bedo gi mo fingerlings, mano bende biro translate into rech momedore e chiche. To rech momedore e chiche